ng'eny jong'ad buche gin joma ng'ado bura kod paro maliw kendo ok ginyal bedo swayed. Kose nang'o Wasaga? Kose gin bende nitie kaka gibedo swayed. Kose dhano en mana dhano. Jong'ad buche gin dhano. Jong'ad buche bende gin electorates. Jong'ad buche bende nigi political stance mekgi. Ing'eni gima hinyowa e Kenya ka mang'eny sana ni siasa marwa is ethnicized and it is not about issues. Iseneno kata presidential petitions moseter e do mar Supreme Court kaka gibedo ga decided. Ok adwar cast aspersion on the Supreme Court, but ineno ka jok moko chunga gi jogi. In fact, thoth jo ema seche moko bedo ga independent, but ineno ka thoth ji chunga gi jogi makata it is glaring ni ma en gima rach to ibro neno ko chungi jogi. Koro it does not matter qualification mar ng'ato. What matters en gima ni e section 7A mar the Elections Act mar integrity. Ing'eni qualifications nitiere qualifications aneno ko med nyaka qualifications ariyo. Ni ma commissioners onego bed ni nigi technology knowledge technology gibed gi accounting. Mano ber kabisa nikech ang'owa nikech kaka elections kaka yiero medore wadhi digital to wadwaro mondo wabed gi ng'at moro ma understand kaka systems bedo operated, kaka for example voter registration itimo technologically, kaka ginyalo prevent the system from hackers, kaka ginyalo gima notimore kamago nonene Supreme Court case mondo wabed gi system moro mwanyalo kata protect data. One gi Cyber Security Act wanyalo protect data. Koro mano it's very good on paper. Kata someone has the capacity mar bedo judge of the High Court is also very good on paper. Gigi tegi beyo e karatas kisomogi. Lakini gimiluongo ni implementation e mwaonge go. Nikech the pesa non dhongo dhano. Dhano kopo ni romo kode gi pesa. Yudo ka cases moko ma very obvious. Judges have been accused nigi ng'alo bura e yo moko dhi kare. Kuru kata ibed mana kanyo gi IBC chairperson ma is a Supreme Court nigi qualification kaka manyalo bedo Supreme Court judge ka gik ma underlying issues gi ko bedo dealt with podwa bro mana doka cha. Take for example Isaac Hassan neno wakili kata sani nyo bedo shortlisted mar bedo Court of Appeal judge ma bende ne wachne abito ong'iki ng'iyane Chebukati bende wakili mane nigi qualifications mar bedo Supreme Court judge, but mano be osekonyowa kuom elections mosebedo go kate pok wabedo go problems mosebedo go. For example na wacho procurement osebedo gi problem ka 2017 neno kaka procurement mag BVR notim ne Al Gurai without following the due process. Nuadhi e court to nonyiso nango nonyiso ni nitiere irregularities but nikech time wadhi mbele.